Migawo mar thieth e kaunti ma Migori kotenore kod johera mag opich adhula tiyo kod weche tuke chiwo puonj ne rowere e midhiero adek ma jukogi ma oting'o mako iye mohiu, landruok mag kute mag ayaki kod lwenje mag kit chwech mosebedo ka ni malo e alwora ma nam Lolwe. George Juma miyowa ler mathoth. Alwora ma nam Lolwe mag Nyatike kaunti ma Migori osebedi kae geto ahinya ng'wech mar kedo kod midhieche adek madongo ma juko rawere ma oting'o mako yemo mondo landruok mag kutego mag ayaki kaachiel kod lwenje mag kit chwech. Lipot mawuok kuom migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni kwan rawere mathoth pod kale midhieche adek madongo ma juko rawere e alwora mag nam Lolwe. Mae osetudi kod kit yorego mag nweng'o ma oting'o wechego mag lupo e alwora mar nam Lolwe kaachiel kod kit dak. Along the lake ido ka nitiere kaka cash flow kaendi, ido ka jongware nitiere kaendi, the money is just there is exchange of money ka kas nitiere fishermen bende ni kaendi giluwa nyithindo giendi ka gimiyo kata gimoro matin, then sex is just the order of the day. E dho nam ka ido ka weche mag dhi nam loso pesa matindo tindo ido ka bede samoro ji bedo go excited to ma kendo miyo weche moko mag usherati bedhi malo. E okang' mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki, mako yemo mondo kaachiel kod lwenjego mag kit chwech mayudo rawere, migawo mar thieth e kaunti ma Migori sani omakore kod joherago mag adhula ma bende obago tuke e alwora mar nam Lolwe mar jiwo puonj rawere e yore mag kedo kod midhieche adekgi. No realize ni wan gi a lot of untapped talent e gwenka. Nabiro gi wach tournament ni as a way of puonjo nyithindwa. Nikech sama watime wan gi partnership gi some health providers. Kaka higani nwa partner gi Lwala community mondo wapuonj go nyithindo about the dangers of early pregnancies, unprotected sex, exposure to HIV/AIDS. E kindo picha adhula ma ong'ere kaka Managers Cup mane obagi e gwego mag Sori e wodno mar Kachieng, opira bende ne olosi kod manejane machon mar Kachbon ma Nyatike Steve Gony. Rawere noyudo thuolo mar puonj ng'eyo chal gi kawo tende kod kutego mag ayaki kod kony mamoko. As they showcase their talents, wamiyo gi services kumoting'o HIV, screening, testing, and then also counseling. Chiwo also teenage family planning services, condom distribution, to gi HPV vaccination, that is chiwo vaccination mar mageng'o cancer mar ofuko mar dho ofuko mar nyuol kuom nyithindo ma between the age of 10 to 13, especially girls. Man kech ido ka ntie quick money seche moko to gin quick money mokony jowa. Adwaro mondo mi nyithindwa ofocus. Apisa ma ochung' ne tayo chenrogo mag thieth ne rawere sabkono ma Nyatike Florence Otieno wan rawere mathoth oluor chope ute mag thieth mondo ging'e chalgi kawo tende kod kutego mag ayaki kod yore mag thieth mamoko ka wacho ni ka okalo kuom tuke mag adhula gibedo kod yot e chopo irgi. Luoro biro suptende. Koro yun koro ka gibiro sport kaendi, we give them health talk as we also give them services. Ya koro ka gibiro mang'eny koro yudo gi yot maloyo jok madhi e osiptal kwa rito mondo gibi e osiptal. Steve Gony bende ne obago picha adhula ni mar chiwo thuolo mar puonjo rawere e yore mag kit dak makare. Ne ojiwo oganda duto mondo wuog oko kendo koro kony e rito rawere mondo koro kik gidonjre e gigo eko maketho ngimagi. Nwachak wakelo e period ni wan gi ndalo moketi mag activism against gender based violence. George Juma, Ramogi TV, Migori.